Ka en Jumapil kamae ing'eyo makare ni wantiere kidienje ariyo e chenro ni maratil en geno mara ni riyo makare kendo kamano kuom TV mar Weche Manyien dhiao makawuono waiko ni weche manyien kodong mas machuo kende to piny Kenya dialo odiochieng'no mabende koro idhi pidhe yien pacho kanya koro mgajuang ka counties duto seko ore yo makare mana onege timo chenro no yo mowinjore kaka achiel kuom yorego mag bero chal mar kolwasi waiko ni ikrueyo kato gi mago mag siasa bende chenro maratil George Bati dhi keto piny Kenya ratil gi wende kamoting'o Maka Omanga kachiel ki Charles Omanga kachiel gi Dr. Mark Matunga ka bende gidhi keto piny Kenya ratil nyako tende kod wechego mag uchumi kachiel kod nengo mapek mar ngima mago biro mana bang' weche manyien to kaka pile wachao gi mago mawamiyo pek kutoka enzi ya Moi ikuje Kibaki ikuje Uhuru hatujeshaiona blackout inaenda almost Kenya mzima masaa matatu masaa mawili tend pewe mag ndeke pachoka Kenya Airport Authority okong'one wi mudho manyokwa kopewego kaluwore gi lal mar stima gwenge ma pachoka ka jopiny bende koro ywak ne sirikal ewi midhiero mar stima ng'ato en mjumbe to dwaro kom mar gavana ng'ani pok otiyo koro kotiyo wanie gimo sei ni jopiny onge koro jakom was right mar nyiso ng'ato ka ng'ato okwongo tin jopiny ogolo pachgi bang' Raila Odinga siemo josiasa masani owuok oko mar manyo kom gavana ma kaunti ma Kisumu ka yiero to podi ne wafwenyo ni jomadongo ma odak gi tuoche ma ok thiedhre piyo piyo ka nigi pek koro ne wachako ni mondo watemo ni mondo wang'i kaka wanyalo konyogi e kit chiemo ma gichamo. Kanyakla mar nyamrerwa moko ka Sipule County ma Homa Bay owuok oko mar konyo kedo gi tuoche matama kuom jopiny. Wantiere kod Wilson Oshuka maloko na weche gidhio mwaka uono nyakoro mgajuang machiegni chendo maratil bethuolo mar miyo pachi lai maroti machuoke na riadek auchana no kabende wantiere live Facebook YouTube duto warwake pachi udhio mwaka uono nyinga Lydia Okeyo jopiny oseo piny owacho kalore kod lala mar stima masani onore pachoka magikoni kelo lal mathoth ne johala Bad Migago mochung'ne pewe ndeke pachoka motisi ni Kenya Airport Authority KAA to kwayo ng'uono ewi ng'ikruok e chenro mag wuoth e pewe mag ndeke ma pachoka kalore gi mudho mandiwa manyokwa kothoth gwenge kod bombe mathurka bang' teko stima nyola lotieno manyoro jafumora George Bati chakonwa weche manyien gi sigano yo machal kodma Seche manok bang' mudho mandiwa kwa pachoka kalore kod lal mar sitima kendo ng'iko chenro mopogore mag ohala kod chenro mag paw ndeke maduong' ma Jomo Kenyatta International Airport. Jopiny onyiso ng'ur margi kod seyo ne sirikal ka gikoni chakre kinde loch Moi nyaka mar Uhuru pok ne gineno ka stima olal e Kenya mangima kaka timore sani ka moko kuomgi koro kwayo Raila Odinga mondo mi ores jopiny. Kutoka enzi ya Moi ikuje Kibaki ikuje Uhuru hatujeshaiona blackout inaenda almost Kenya mzima masaa matatu masaa mawili kama ya juzi tunasikia tu wamevuta watu baka kiwanja ndege wamevuta watu sahi sasa ni waya ni mtu anakanyaga waya ama ni nini sasa hii serikali kwanza mimi singetaka kusikia mtu akisema ati UDA my friend liwe ati uchaguzi inarudiwa kesho enyewe Raila pahali yako ajue ana wafuasi si afadhali hata serikali yenye tulikuwa naye kuliko hii serikali afadhali ounye johala koni lal mar stima mokwako pachoka makoro setimore separariyo dweche adek okelo negi achiedh nade ka piny owacho to dech mana gichoko osuru ka joriembo mag boda bende koni mudho mandiwano nyomiyo jowuoth koro luorogi. Serikali ilihakikishia watu kwamba hakutakuwa na blackout tena, lakini saa hii unaona tena bado hiyo shida hiyo tu inaendelea. So hatujui hii mambo yetu ya serikali hii inatusaidia wapi. Unajua mtu anakuogopa saa hii anasema wewe saa hii huwezi mbeba akujui akuoni. Najua stima ingekuwa akuona sura tu anasema wewe ni mtu mzuri nichukue. Kindeno jodak ma Kisumu oseyo kambi mar teko stima pachoka Kenya Power ka gikoni kopogore kod lal mag yude yore gi mag ohala lal mar stima bende rocho arita. An mauso lawni onge kaka nyalo uso ne law ne ng'ate mudho nikech mudho ka nitiere ng'ama dwa donjo neno law jibo luoro mudho kaka jaus matunda asto matunda na e fridge sama stima lal wabedo ga gi shida nikech fruit kethore ka fruit osekethore tasara en juna
asara no kwa yudo to jopa ok nyal timore nadi ok ginyal compensate wa. Stima no bende kolal, wan gi shida samwa dhi e udi. Security rach. Nikech e mudhogi ema gik moko timore maricho richo. Ne en gimoro sa achiel nyaka sa 7 koka stima oduogo e udi. To koka an adak Nyalenda. Iparo ni amane sechego ng'ene nyatemo mondo mi aret chon mondo mi korido ke Kenya. Jopiny go bende dwaro mondo piny owacho omanyne yore mamoko koting'o masinde matiyo kod teko chieng' e thedho teko stima mondo giyud resruok. Pok nwaneno experience gima wa experience anini. Iyao yani en gima too much. Sola mane giyango kelo nwaka gimed keto mondo koro jo stima jo Kenya Power kik bia wani nyaka stima bedi. Wabed gi sola as an alternative. E kinde mang'ur wuok kuom jopiny kaluwore kod rochruok manyo kel kod lal mar teko sitima. Telo mochung' ne pewe mag ndeke pacho ka KAA okwayo jowuoth ng'uono kaluwore kod lal mar stima manyo ng'iko yore mag wuoth e paw ndeke ma JKIA. Gikoni kaluwore ni ma en thuolo mar ariyo ma tinyo mudho kwako alap mar ndekeno. Gimedo keto kenge mag neno ni midhiero no ok ochako neno e kinde mabiro. Teko mar stima nyolal midhiambo mar ngeso kendo kelo mudho manyochwe nyaka kogwen mar chieng' Jumapil. Kaote mar kambi mar Kenya Power e kar sa 1 mar okinyi oyango ni moko kuom gwenge ne teko stima oduoge kar okinyi no. George Bati, Ramogi TV. Obila ma Nairobi omako achije 4 ma itudo gi kuo mar omenda maromo $94,000,000 kuo ma itudo go jotije 2 ma kambi mar Wells Fargo, Daniel Muketha kod Anthony Ndwiki. Achije 4 ma obila omako gin Ishmael Gitonga, Michael Njeru, Samuel Onyango kod Martin Ng'ang'a. Obila yango ne giyudo maromo $9.1 e odachiel kuom achije go. Jachung weche marwa Ken Muga miyowa ler mathoth e wachno. En ndalo auchiel bang' ka jotije 2 mag kambi mar Wells Fargo kod achije mamoko nyocha ne ogo ripodgi ni chech ne okwalo omenda ma chieng' makore lach maromo $94.9. Omenda mane oriko gol e duka maduong' mar Quickmart kendo mane owinjore bed ni chwalo e bengi mar Family Bank mane ngapaya ma Kenyatta Avenue e Nairobi. Obila mag okwach kich ma osebedo kaluwo ndach achijego gikone omako achije 4 ma itudo kod kuono kanyo ting'o jago manyinge Ishmael Gitonga, Michael Njeru, Samuel Onyango kachiel kod Martin Ng'ang'a. Gitonga ema obila ne okwongo mako ka Gitonga wa wuon nyamburko mar kido mar Fielder namba mar KBM 751W ma ichichni mane otigodo e ting'o pesa bang' kancha ne kuo osetimore. Nyamburkono ichich ni ne olal kod pesa kowuok e kar dak Madafam kama achije mamoko magin Daniel Mugetha to kaachiel kod Anthony Ndiuki kod jago machielo ma ok oyangi ne ojwang'e nyamburkono endo. Gitonga ne omaki e kar dak mar Ongai ka nyamburko mare noduogo maki e kar dak Manjiru. Njeru kaachiel kod Onyango to maki e kar dak Manjiru kane gitemo loko kit nyamburkono mondo mi kik fwenye kod wang' mariek mar obila. Achich mar 4 ma en Martin Ng'ang'a duogo maki e kar dak ma Kasarani kani kod omenda ma chieng' maromo $9.1 mane riko fundo e sanduku mar lewni to kaachiel kod e kubni mag pi. Obila bang'e oluondach pesa mamoko kendo gichiwe giyudo sandug pesa e kar bungu machiegni kod chiro mag Ataka e kar dak ma Karen. Obila mag okwach kich bende okoni gidhi nyime kod dayo dho achije ma osemakigo mondo mi giful kuma achije madongo 2 nitie ma itudo kod kuo makamano. Giyango bende ni gibidhi nyime kod luwo ndach omenda ma kwan ne ok tin ne $85,000,000 ma pod ok oyudi. Ken Muga, Ramogi TV. Kwa mago mag siasa ni jopiny kaunti ma Kisumu medo siro jatend Azimio la Umoja One Kenya Lansha la Molo Odinga kuom soko wang' jod bura ma olap dhog gindong ni lemo mar gavana e yiero mar 2027. Odinga nyogolo siem na jod bura moko mosechako campaign malaro kom mar gavana higni 3 motelo ne yiero mabiro. Jafwambo mara Walter Nyambaga miyowa ler. To bende gavana wa Kisumu ginyalo yudo. Gavana wa Kisumu ok yud kamano akwerogi. Adwa ni mondo ging'e ne jakom ok nyal wuoyo nono nikech koro ok gitine jopiny. To ka jakom nosekwerogi gidog chien mondo gitine jopiny. Waolgi ng'ato iyiero kawuono to kiny dwaro klas machielo. En MCA from MCA ero dwaro mjumbe to pok otiyo. Koro no break jamilu na chunga chungi. Giwuoyo kod nyadhi mar siro gai mar ODM Raila Odinga ma
onyoso ko wang jo od bura moko molap dhog gi juri ne kom mar gavana ma Kisumu yiero mane 2027. E twak mare gwenge mag Nyakach, Raila nyo wuok tung mosuo kod kampen moiu. Masani jogo manie kombe mopogore opogore odonjorego ka ranyisi en komno mar gavana ma Kisumu. Sani Kisumu kaunti nigi gavana iluongo ni Professor Peter anyati mosekartam oyanyangotu uchako wachini dwa kama yote yapoditie. Siasa ya ndio simuochi laro kom gavana ma Kisumu ekindi Joshua Ron ma nja od bura ma Kisumu Central, ja od bura ma Nyakach Adumo Wuor, seneta ma Kisumu Tom Ojienda, jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili, Ken Obura ekindi jok mamoko. Adumo kikere ko yi machalo kamano. Kiko ogelo unar Migago chunka ninga namara chunka no gavana zikani umini kayo nidole kayo kadaron kidwaro sabro biro sani konywa nyang tish mwanyanguti bawili kaya chopo buje jamano kako chopo kayo chiel kakatimo. Dinga bende ogolo siema kamane kaunti ma Siaya ekinde sidha yanga chenro mar ndikruok mar jokanyo mag ODM. Nire kaka mjumbe pokibulo kala ng'ur adabedo gavana tiji pokone. Moko kuom jopiny ma Kisumu bende okoni giketo wang'gi kendo gibiro kawo okang' maduoko jotelo ma kamago pacho poni ok giketo dongruok nyime kokale kombe manoyiernegi. I am also warning them. Ne gibed motang kabisa, wabro riembo gi kabisa kok ginyal tiyo tich mane giwuok ne gidhi tiyo ne jopiny. Ng'ato en mjumbe to dwaro kom mar gavana. Ng'ani pok otiyo, koro kotiyo wan hiya. Gima ose ni jopiny onge. Kukutiyo jopiny mokwongo, okolo 2027, wabro yie ng'ama wadwaro. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mago mag siasa, jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka okoni ok nochako sir ng'ato e laro kom tend piny Kenya, mak mana ni en owuon nie debe kendo en gi geno mar yombo radar e yiero mar 2027 kolose kanisa mar Catholic bade ma Kiaywa. Jatend Wiper no bende opuoyo wach mane Raila Odinga owacho ewi sir ne Kalonzo ka okoni kaka Azimio gi wuotho mana e twech achiel. And I want to thank the leaders who came, Governor Avinya and the teams that went to Luo Nyanza. And our brother spoke his mind. And we are still working together. We are working together na turudi nyuma. Kwa hivyo Azimio la Umoja, one Kenya. Kumbukenda Azimio la Umoja was one team and then one Kenya Alliance, tukaunda a very strong coalition. Na haya maneno ndio ambayo tunazidi kuzungumza hata kwa mambo haya Bomas of Kenya. Kwa hivyo sitaki niwachokeshe juu ya mambo haya. Mheshimiwa Kalonzo, jipange, usiogope. Kiti ya president inakulenga. Sisi tunaongea na watu. We speak to so many people in this country and they are telling us ukijipanga hii kiti ya president utachukua. Sasa tumeanza kujipanga, hakuna kurudi nyuma, na ukirudi nyuma ujue tuko hapo, tutakusukuma. Jamii ya Wakamba tuko tayari kuchukua uongozi wa Kenya hii 2027, na kuanzia leo tumetoka nje ya Ukambani, tunaelekea Western, tuelekee Coast, Taita Taveta, kila mahali, na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aokoe nchi hii. Kwa dhimbele nyokorom juang siasa nocho chienge ik majafuambo mar weche mag siasa manitie wang jowi mar K24 Jeff Kaimba kama jotela hinya to mago moketo piny owacho tesre no seo piny owacho kuom pek mar ngima masani ko turo ganda jo Kenya. Kaimba no bagidala gi gweng manangusasi kar chungod bura mabumula e kaunti ya Bungoma kama jod bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance no seo piny owacho kuom rem chopo singo manomiyo ganda jo Kenya mag duoko piny nengo mag ngima. Kutane gi seneta ma Nairobi Edwin Sifuna gi jiwo jatend kweth mar Azimio Raila Odinga mondo mak mos kendo med linga ko wacho ni oganda jo Kenya emano yiero jotelo makoro oketo ngimagi kamarach ka jotelo ma Kenya kwanza to kwa mondo mi oganda jo Kenya hore kendo miruto thuolo maloso chumi maturka.
Wameongeza ushuru kila uchao. Hata leo wanasema ukioa mtu wa huko nje, hatujaribu kumleta hapa akwe Mkenya vile tunaletanga watu kutoka Uganda, ni shida. Hapa hospitali zetu ni mbaya, lakini mama akitoroka Uganda azae huko, akileta huyo mtoto ndiye apewe passport ya Kenya, shilingi 1,200,000. Muniambie nyinyi watu, tunaelekea wapi? Tushikane na kanisa, tuambie Ruto ukweli. Na mimi niliwauliza juzi, wakirudi saa hii kwa uchaguzi, will he be able to inspire the same passion and confidence? Ile tunaloulizana hapa ni moja tu. Have we done it or we have failed the people? Na watu wa Bungoma, I must tell you the truth. You are the cause of our suffering. You stood with the wrong person. Alafu mnaanza kusema, oh baba, Raila Amolo Odinga, can you keep quiet? Wacha tukule kiburi yetu. Mimi naambia baba, usijaribu kujitokeza. Walisema we uwezi. Saa hii unakuja kualilia ati maisha imekuwa ngumu. Wakenya wakule kiburi yao bwana. Ukisikia Raila Odinga amenyamaza, he understands table manners. You can't be eating and talking at the same time. Kwa hivyo msifikiria sisi ni wajinga. Mumenyamaza kwa sababu mnakula. Wakati chakula itaisha kwa mdomo, utasikia wakiongea wakipiga kelele hapa. Kwa weg mago mag siasa wang'iye chal mar wechego mag oula mosekel gi koth mapek e pacho ka. Kwan kuonde ma jogo moringo wuok e mieregi kendo jotie e kaunti ma Mandera koro nitiere kod medruok kaluwore gi midhiero mar oula mapek mikelo gi koth ma sani medo chwe e thoth gwenge mathur kaka kuonde jot maromo 10 sani osemedore e kaunti ma Mandera e nyate gwenge ma Ilwak, Mandera South kama oganda maromo 34,000 odong' maonge gi kuonde jot. Kuonde jot go oriwo koda ka skunde, kuonde mogere hembe ka jomoko to koro jot mane batha peini mantiere gwengego. Oula mapek osekelo midhiere locations mohewo 25 e wards 11 mantiere sub-county ma Mandera East, Mandera West, Mandera North, Mandera South, Kiliwaheri, Arabia kod sub-county Malefi. Jogo modaro wuok e miechgi medo dhi mbele gi yudo kony koya kuom riwruoge machiwo kony katiyo kanyakla gi riwruok mar Kenya Red Cross. Jalup gavana ma kaunti ya Mandera Ali Malim kwa jogo madiher chwalo kony mondo mi omed timo kamano. 100% of this town is submerged. 100% of the population of this town are out of their residential homes. And that is also to say that quite large areas within the entire county are also submerged, including Lafay sub-county, in a town called Damasa, in Mandera North, in Mandera East, which is the second most impacted sub-county, especially around the area of Khalalio Dariga area. As far as we are concerned, we are trying our best as a county government to respond to this disaster. And as Kenya Red Cross, we have been doing a number of interventions that was geared toward displaced population, specifically the population that were displaced around 34,000 within the entire Mandera County. As we are speaking as Kenya Red Cross, in partnership with county government of Mandera, so far we have gone ahead and supported families that were displaced in Mandera South specifically. Now we have around 10 camps, totaling to 7,000 displaced population. It is good to report right now that we do have a good response with regards to provision of medicine, shelter items that has been availed by Red Cross and the county government of Mandera. And we would want that one upscaled because so far it has only affected only Elwak town. We still have other many areas in the sub-county, Wargadud, Shimri Fatuma, Fincharo, Burmayo, that we also have been affected, and a lot needs to be done to reach them. And we expect that going forward in the next coming days, help is going to reach them too.
Ikruok ne chieng' pidho yien e pacho ka osechopo ng'iende ka jotelo e gwenge mag kod counties ma pacho ka tiyo kanyakla gi jopiny mane oni chenro mag pidho yien odiochieng' ma kiny odhi e yo makare. Piny owacho ne olando chieng' wuok tich kaka chieng' pidho yien kama koro geto chopo lek mar piny owacho mar pidho yien maromo bilion 15 e pacho ka chop higa mar 2023. Kaka yor yango odiochieng' pidho yien kama timore odiochieng' ma kiny. Counties bura ka oganda geto riwore chenro ni mar neno ni gipidho yiende kendo bero lwasi e pacho ka. Jodak e kaunti ma Kisii ojiwo mondo kiny owuog oko ne chenro mar pith yien ka County Commissioner ma kaunti ma Kisii Tom Nanjere lero ni sirikal nosedo kothe yien maromo 110,010. Celebration in Kisii will be presided over by Honorable Eliud Owalo, our CS Communication and ICT. And the celebration commences at 9 a.m. sharp in the morning. I want to appeal to all the residents of Kisii to turn up in large numbers and demonstrate their commitment towards working with the government in an effort to address the challenge of climate change. Okoni okenge oseketi e makare mane oni jopiny otao chenro mag pith yien maonge ng'ikruok mora mora. We have been able to put in place a multi-agency committee that has been tasked with preparing and ensuring that we mobilize resources, the seedlings, put logistics in place, ensure that we have enough holes for planting the trees on Monday. Jotelo e kaunti ma Homa Bay nitiere tielo mogik mar timo ikruok ne pidho yien odiochieng' ma kiny ka igeto pidho yiende maromo milion 4.2. Kaka wan duto wang'eyo ni climate to nyaka wang'i kaka wanyalo deal go maber kabisa mondo mi jowa oyud kaka ginyalo puro yo maber, wanyalo rito alwora marwa ma lowo ok okethore, wanyalo kendo bedo ma area dala ka dala mwawaye nyaka wabed go lembe mwapidho manyalo kelonwa yuto. Ruoth ma kaunti ma Homa Bay Joshua Ochogo olero ni chenro ni biro konya bero alwora kod kolwasi masani othung' kaluwore gi iro mantiere kod kwiri mosebed ka ifuong'o kadhi e kor lwasi. En jipo makende ahinya ni jowa duto te ma Homa Bay County ng'ato ka ng'ato tem manyalo mondo pidh yien. Sirikal temo manyalo kanyakla kod well wishers mondo wayud seedlings manyalo konyowa mondo wapidh yiende go eko. E kaunti ma Isiolo, rawera moro mong'ere kaka Lilian Akal nobago nyasi mar ikruok ne pith mar yien odiochieng' ma kiny ka nochiwo kothe mar 2,000 e gweng' ma Daba mantiere ward ma Ngarimara. Nyadeni nowacho ni lwasi osekethore kojiwo oganda mondo mi oti kothuolo ni mar duogo nyadhi mar alwora kaka yor kedo kod lokruok chal kod lwasi. Nikiangalia hiyo wakati yenye nilikuwa nimezaliwa tulikuwa na mifugo wengi sana, lakini walipoanza kukata miti tulikosa mvua. Kitu cha kwanza, mifugo zikakosa chakula, wakakuwa na to different counties for pastures, and that has ikasababisha conflict between this community and the other communities. Because of that, I thought as a young dreamer I have to change my community by planting trees. Dakika en prayo kod achiel nyakoro mga juang bang' sa achiel mamidhiambo chendo en ratilero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV na nyisi ni wanyalo kao pachi kapok wadhi e yueyo ni mokwongo. Neno ka Bishop Solomon Agwambe wa mano gari mang'ongo wacho ni omora ahinya gi weche gi mag ratil ka bende wacho ni weche gi biro mana kotieko chokruok mar bet mano bagi Sindo Town gi Full Gospel Glow Church Mbita. Erokamano ahinya jadolo. Neno bende Ramogi TV min leno kawuok chunge ramo ni Ramogi chope yo makare to wacho kanyo ni entiere Lala Makuarwa kanyema intiere Sara Singa kantiere Wangneno Kanyamkago West wacho ni umoja tu Ramogi TV chope yo makare kata kamano wacho ni jite sani nitiere matek kendo wacho ni uchumi mapacho ka podo bembo ganda jo Kenya. Agri Ajuang Komoro wacho kanyo ni entiere Kibra kata wacho ni joma ochako timo campaign machon mag kombe mopogore oripo party kaunegi okang' mowinjore nikech ok gidwar tiyo ne jopiny. Wacho no yie gi jakom Raila kuom okang' ma okaw mar kwedo jok ma wacho kamano. Steve Nyakwara Gai wacho na wuoro kaka wuod
jatelo timono ong'awo ngima malo kendo wacho ni piny sani tek, gimoro moro idho malo kaka japiny mantiere piny, gik moko te ni malo, gidwani mondo fuong'ruok okele piny Kenya. Josephat Woodley Galo chieng' wacho Ramogi TV chopo maber ahinya, kato Shalton Nyakwar Agumba wacho kanyo ni kaka pilo sechopo ka entiere game kanyo dongo. Edith Knight wacho ni en be entiere kodwa, kato Desmond Onyango bende wacho ni entiere kodwa e chendo ka entiere Nyang'iela dala. Wayo matino duko kod mathoth kete mana kera Ramogi TV. Higni ariyo nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Chenro mar Injili kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 milioni? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league kwa league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Ikiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mosho mmoja tu. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Umesikia about jipange na view sasa? Nimeisikia.
Umesikia? Nimesikia. Sasa? Niko nayo. Umejipanga? Nimejipanga. We ni show gani wewe ni yako favorite hapo? Mi upenda sana kuwatch Beki. Yeah. Kabla wao wengine wakuwa wameiwatch, mi wanga nisha-watch na watch. Yeah. So kula lunch mtu yangu. Asante sana kwa kabisa. Zidi kujipanga, participate in the draw. And you never know, maybe unaweza shinda mita 3 at the end of the draw. Kila wiki shinda, kila mwezi shinda mamilioni. Machiegni kendo nyakoro mgajonge chendo ni maratil wadhi mbele gi miweche manyien. Moko kuom jodak e gwenge mag Nyatike kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho migi oboke mag lowo. Kotanegi Nasiro Gola. Giwacho ne gisedak e lopego kuom higni mathoth ka gionge kod oboke mag lopego. Jodak go wacho ni bedo ne gionge kod oboke mag lowo koro ok ginyal kata mana kawo hola ka gitiyo kod lopego. Gikone giseyudo maling'ling ni oboke mag lowo ne osebiro e apisi malo ma Migori kendo ok ging'eyo gimomiyo pok ochiwnegi. Dickens Warentho ma en jadak ma Muhuru wacho ni bende ber ka piny owacho chugo komiti manyalo loso weche mag lowo e gwengego. Migago mar lowo e kaunti ya Migori John Kubado wacho ni oboke mag lowo maromo 2,000 nitiere e apisi mar lowo. Kubado wacho ni piny owacho mar kaunti dhi tudre kod apisi mar chiwo oboke mag lowo ne jochiw obokego. Title deeds magwa ma Nyatike kata mok Nyatike kenda Migori mzima are lying there in the office of the lands to golo this title deed tek kaka ikunye liel kaka ikunye goli. Wadwaro ni mondo mi sirikal omiwa title deeds magwa mondo mi omiwa development nikech ok inyal develop ka title deed mari iongego. We cannot take loans. Ere kaka wanyalo develop. Haja kubwa nikiongea juu ya lands ambayo inaleta shida ya land title deed. Juzi walipeana title deeds without green card. Kwa hivyo ukienda kwa kutafuta kitu chochote hakuna hata majina, hakuna hata nini. At the same time, mimi kama former chief, I would like and I would recommend every location to have committees ya land to solve the problems ambayo in affect individuals katika familia. Sababu family ingine alikufa na wengine wameenroach katika hiyo shamba. Sasa kupata title deed ya wale ambao wamekufiwa ni shida. Kwa Migori Terinyai County mahuma benya kono mgajuang kama kweth nyamdoro matie sublocation makokal e karchungod bura makasipule county mahuma be koro wukoko markedo gi tuoche moko matek mathoro pondo kuom dhano kendo juko joma ikgi oniang. Jafomaro e county mahuma be Ali Abich no limo nyamrerwa go kendo mewasigana no e yo machal kodma. Nyamrerwa osebedo ka konyo sekta mar thieth e kor gwenge kendo tijegi oseyangi kod sirikal mane omiyo sirikal mamalo ochwalo negi mwandu ma opogore magato bero tijegi e sub location makokale kar chud bura makasipul. Nyamrerwa matiyo alworano tayo chenro mag yo ma opogore ka endige diero tuoche dek madongo mathoro joko joma ikgi oniang ma oting'o tuo mar sukari, tuo mar presa kod mano mar nyamuoda ma bende ong'ere gi dho ngere ni arthritis ma bende gisebedo ka gikedogo. Women group ni nochaki higa mar 2021 bang' kane wasewuotho e gweng' kaka nyamrerwa mag gweng' ne wafwenyo ni joma dongo ma odak gi tuoche ma ok thiedhre piyo piyo ka nigi pek. Koro ne wachako ni mondo watemo ni mondo wang'i kaka wanyalo konyogi e kit chiemo ma gichamo. Koro ne wafwenyo ni ka wakelo chiemo mag nyaluo minyalo yude gweng' kaka rabuon, rabolo, alot bo, apoth, susa, nduma, to mago nyalo konyo e medo gi ndalo. Gima gitimo en neno ni jotuo manie bwo chenro margi oyudo chiemo makare mag nyaluo ma onego bed ni gitiyogo e gayo tuoche makamago machalo rabuon, alode mag nyaluo, rabolo kaachiel kod kothe mamoko ma giloso kendo jotuo chamo e kidienje ma opogore. Nitiere gik ma watimo, warego njugu, warego simsim. Njugu ka warego titede alot, njugu ka warego tigolo mo. Mo mogole njugu inyalo chiel galot, inyalo wirruok go. Simsim ka warego
Simsim nigi tije mang'eny motimo. Maduong' moloyo e simsim, irege ogolo mo, inyalo wirwa godo joma nigi arthritis, kuonde ma arthritis ramoka. Mano mo simsim timo. Simsim ni, moeno, ka nyathi matin ma jahiga 5 kaduogo piny, nigi liet dende ore, timiye kijiko mar chai, achiel kende, to bang' dakika moko 30, tiyudo ka liet no dok piny. Mo simsim ni, ichielo ga lot. Mo simsim ni, irwechogo. Mo simsim ni, inyalo pango go nyuol. E alwora mar Kokal gin kod jotuo moingo 200 ma ging'iyo kendo gichiwo negi puonj ka gimokwongo ma gitimo en neno ni gichopo e ute mag thieth mondo giyud yedhe kapok giketogi e chenro margi no. Mondo mi wayud jogi, mondo mi wa identify jogi, wawuotho within the households. Kila nyamrerwa nigi households morito. Inyalo yudo ka ng'ato nigi udi 100, ng'ato nigi udi 110 ma en morito. Koro miyo sama wawuotho e udigi to ema wayude kaka wanyalo fwenyo ni nitie ng'ama nigi problem mar arthritis, blood pressure to gi sukari. Ka wasetimo nonro ni to watimo gimoro miluongo ni referral, warefagi mokwongo wakelo gi Asisi ka, kozidi ma ok wanyal nyalo ma gibedo referred ka to imiyo gi thieth, ka ok nyalre to warefagi kaka osenyisi ni wan watiyo kanyakla, walink gi Ministry of Health Rachonyo sub county. Koro ka wasetimo gimiluongo ni referral ni to ithiedhogi, ka giduogo dala tichwa en timo follow up. Wachuno wan wadok e utgi ka wanono kaka gidhi kendo warwakogi e program ni ka wakelogi nitie days ma warome ka. Nyamrerwa gi osebedo ka tiyo mana gi puothegi mar pidho kit kothe kod alode ma winjre be ni jotuogo tiyogo, kendo chenro mar puonj bende gitimo ne jotuogo kaka ginyalo dak kod tuochego. To wa joma chuo to gi mine mamoko ne wajito kesha ni agolo kama kama wapure rabolo mondo obi okony girubwa kwa dhi mbele, nikech pod wan chien pok wayudo nweng'o mwanyalo kawogo kamoro madwa kete rabolo. Asebedo ka pressure chanda kana winjo ka jowagi obire barasana ma winjo puonjgi tadok dala tachako chamo susa, tachako chamo simsim, tachako chamo oganda. Ayudo ka denda opogore kendo sani tanyalo wacho ni ngufu na omedore. Omiyo anajiwo grubni ni gimed konyonwa gweng'. Apisa ma ochune weche chiemo makare alworano Susan Onyango wacho ni chenro ma koro nyamrerwago timo e yo kende manyalo miyo jotuo ma kamago dak aming'a. Department mar Public Health mar community nobiro irwa kinde moko ka giwacho ni e karwa kacha waneno mana ka nitiere tuoche mag pressure, tuoche mag sukari to gi tuoche mag arthritis. Gineno ka ng'eny e gweng', to ne gipenja ni to wanyalo timo nang'o e wach tuochegi. To adieri kata wan be ka wan e osiptal magi tuoche matinde ng'eny, waneno ka gin atamalo osedhi malo e yo ma ok ber. Kapok waketo ng'ato e yath ka nigi tuochegi, thieth mokwongo en mana weche mag chiemo, idwa chiemo nang'o ni ka jolony e weche tuoche ma kamago e kaunti ma Homa Bay biro chiwo negi sir kaluwore ni tuochego eko osebedo ka hinyo oganda mathoth, ahinya to jogo ma hikgi oniang'. Gisebedo ka gitiyo gi local foods mantiere ka, kendo ka e wang'iyo to namba mag joma noyud gi hypertension, gi diabetes, kendo gi arthritis osebedo ka ni malo. Where we are doing our data reviews, we were that the arthritis cases, the pressure cases, and diabetic cases were so many. So we organize community dialogues where we strategize for each and every village to have support group. That is how Kokal as a community health unit came up with this project. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mago mag tuke tim mar Harambee Stars osechakore komotelo ne tuke mag manyo tiko mar tuke adhula pinje duto higa mar 2026. Jotugo marom 28 nochakore kumargi e lab ma Kasarani e okinyi ma kawuono.
Timno ting'o jotugo matuge lig mapacho kaka achiel gi mago matuge pinje maoko. Godfrey Ochieng matugo ne klab mar Gor Mahia, Nabi Kibunguchi matugo ne klab mar Orlando City e piny mar Amerika, jatugo matugo ne Murang'a Seal Rick Balech ka achiel gi Hani Fwesonga matugo ne KCB gin jotugo moyudo luong mokwongo e tim mar Kenya. Harambee Stars mitao gi kocha Engin Firat kendo ntiere Group F biro rakore gi Gabon tarik 16 dweni kapok gitugo gi tim mar Seychelles tarik 20 dweni. Kenya nitiere group kachiel gi timbe kaka Cote d'Ivoire, Gambia kod tim mar Burundi. Kamachielo club mar Migori Youth oyudo loch margi mar adek e season e tuke adhula League mar National Super League bang' loyo club mar Asad gonde 3 kuom 1 lap ma Migori Stadium. Migori Youth norwako johera magi lap ma Migori bang' bede oko nikech kum mane omigi kata kum mane omigi gi FKF. Club no mitao gi kocha Kevin Oloch noyudo gol margi mokwongo kokalo kuom jatugo Felix Otieno e dakika mar 34. Eric Majura nomedo ne Migori gol mar 2 mana kodong dakika 4 to tugo dhi e yueyo. Clinton Okoth nomedo mar 3 e dakika mar 48 kapok Asad yudo gol gi makende e dakika mar 70. E tuke mamoko mag National Super League mano bagi e kor gwenge club mar Naivas noloyo club mar Mombasa Stars monde 2 kuom 0 e county ma Mombasa. Mulembe United noyudo loch margi mar 3 league bang' loyo club mar Rainbow FC gol 1 kuom 0. Vijana wamewaka under instruction na wamejitahidi, kila kitu mfanya kwa training I think imereflect kwa game kidogo. Na niko na imani tukiendelea hivi games zinakuja tutapata win. At least tumeona loopholes na nini tutakuwa tunafanya next, but kwa opponent at least wame behave vile inafaa na kama ni goals wamepata, so tunashukuru sababu maybe team wakiao imewaka but kidogo pande yetu ikakuwa imelala, but game itself imekuwa safi. Gikanya maweche ndo maratil nyakoronga jwang nikech sayi na lore gikanya noka wendo kama otingo Charles Umanga kachiel gi Dr. Mark Matunga waketo piny Kenyaratil kachiel gi George Bat yomiawe othulo ni negine yo makare kamano kuom Ramogi TV kata kamano romo kendo sadek e weche manyien mag yimore. Wycliffe Beach wacho kanyo ni orito sadek uredi. Haya kwa Ramogi jwang wasabedo kanyo gi jaloko marwa Wilson Oshuka, nyinga Lydia okay oriti masani. Riuriko dweng' Jario e penj laktar World Diabetes Day. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya ka opuonjowa e wi tuo mar diabetes. Penj laktar sa 12 odhiambo kik bai. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Pato, sikiwa lema mdenge wako wa shaset. Tana unore na madam. Acheza chini. Alright. Hi. You unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu by the game tuwa wakelea na shabiki inakivu. Chojo.
na offers ni kibao. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Ramogi odichieng mar 12 e dwe mar 11 2020 kod adek rwakini machiegni e twak marwa mar ratil odhiambo ma kawuono kama wadang'ie ni to piny Kenya nyaka gi kinde ma wachopo ni Ramogi en higa achiel gi dweche 2 nyaka ne piny Kenya ae ombulu kendo jatend piny cham momayanga kaka jatend piny Kenya weche nitie maka kod kacha ka bende ikruok ne yiero mag 2027 chal ka gima koro osechako mako mach. Jatend Azimio Raila Odinga nyo ongiso moko kuom josiasa ni kweuru wiu piny podi magin weche dibed ni ikwe wich koso ngwecho chakra chaka mar 2020 kod 7 nyako Ramogi odhiambo ni anakai ratil kod yawuot luo mabende konyowa kolo weche matimore piny Kenya bende nyoro midhiambo mudho ma iwacho ni maratipo nyokwako moko kuom gwenge mapacho ka ma bende wach mokelo ng'ur penyruok en ni to ang'o matimore momiyo e dweche 3 piny Kenya osebedo kod mudho machal kama. Wan kod Dr. Mark Matunga ma bende en jal ma bende ja ohala to en jalonye weche mag kompyuta e weche mag ohala ka obiro nyiso kaka weche mag sitima gin nikech otudre achiel kachiel gi weche mag ohala ma bende oganda mathoth bende miyo giketo gimore mesa kendo nyikwa ma bedo gima nyalo yiengo godo tigi. Kae ndi bende an koda okil Kamaloka Charles Omanga. Okil Kamaloka Charles Omanga machiegni kendo ang' mawuoye bende weche motedo kod wach mag gik ma imedo. Jatend piny ma osedhi yweyo ne tich Uhuru Kenyatta ne owacho ni ng'ata mokwayo omenda e obok mochuno kaka opande en jal ma nowinjo bende go report mare mondo gole tich ng'at machielo okaw ting'no. Magi gin weche modo wuoye ratil odhiambo ma kawuono machiegni Charles Omanga. Erokamano Jojo Dirabati. Machiegni nya Dr. Mark Matunga. Erokamano George. Twak mar wachakora chaka gie sani. Wachak gi wach ma omiyo oganda jo Kenya nyaka gie sani pod penjore penjo wach mar lal mar sitima. Dwe mar 8 entiere lal mar sitima mane okelo ng'ikruok nyaka paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport kama welo mawuok e pinje maoko jotelo bende mawuok pacho kaka dhi e pinje maoko tiyo godo ahinya mwandu mathoth donjo kokale paw ndeke ni kopogore kod dho wath ma Mombasa. Kendo king'iyo ng'ur bedo kiwacho ne oganda jo Kenya nyalo bet ne wito mwandu. Mokwongo e jatend migawo mar weche mag wuoth Kipchumba Murkomen ne okawo kang' moteng'o moko kuom jotelo mag KAA mogo noteng' lwetgi mogo kiwacho ni gine madipon no giketo kenge mageno ni gimiluongo ni backup kata masin makawo teko kendo kelo mondo mi weche dhi nyime mapiyo ne giketo mondo beda kicha e yo makare. Ma to koro poko winyo ng'ata moteng' lwete mogo penjo ni to diponi ni nitiere gimoro ma ling mitimo ma miyo gigi koso nitie ng'at madiyo on and off mondo weche moko timre kayo magalagala. Dr. Mark Matunga in jo ohala kendo weche mag wuoth bende samoro kidhi kata paw ndege moro yudo ka ng'ikruok machal kama endi obetie to samoro chunyi nyalo bedo gi buok mione ni ang'o manyalo bet ni timore. George, ng'ikruok mar sitima e paw ndege en gima ok owinjo timre kata mana ne nus mar second nikech kanyo en kama adianga wach gi kisungu ni very sensitive. Sensitive nikech oting'o ngima dhano kendo dhano mathoth mawuotho gi ndege kendo stima no ema miyo jok machiko ndeke nyalo chiko ndeke mondo ndege ogow kata ndege otim ang'o owuogi. Mano kapok idonjo e wach owala. Yes. En wach mar ngima dhano. Ok en gima inyalo pimo ni stima olal e oda ni to kar koro ang' natim nang'o ma opogore. Kanyo ok en kuma owinjo stima olalie kata mana nus second. Ma kanyo anyalo jiwo sirikal kendo kanyo makoso sebede kanyo nyao osebede ma en kawuono ne giwacho ni ni nyoro ing'e gima nyotimore nyoro nyolalo stima ne dakika 20 kende. Yes. Mano en gima duong' mokalo ma ok owinjo timre nikech ndege go bang' dakika 5 ka dakika 5 e seche ma stima olalo manyiso ni ndege mantiere kor lwasika ok nyal biro piny. En ok en mana lal mar ohala kende ma bende ok abichopo kata mana e lal mar ohala.
kiwango mar ngima ka keto ngima hali maratari ok en gima owinjo timre. Ma bende gimomiyo waziri poko chako time gimachielo. Nikech mano en gima iso timore mana en dwe achiel mokalo. Mara boro kae mane wabiro gi mokwongo. Mano kanyo to kayie nikech an bende ndeke gi awuotho godo mang'eny. Ok owinjo obedni mano timore e piny moro amora. Kendo mano en gateway maduong' ma pinje te manigi paw ndege oketo mpango mamalo kabisa ma stima ok owinjo lal. Be ok owinjo beni ni pod wang'iewo generator nikech ni pod warite mondo mi koro ka dalawa kuma kete kuma ji nene manopera omanga ni sani dwa kadhi neno opera wan nyoro nyowa locho kuma ji nene opera ema keto ni ka stima lal to ok owinjo kal kata mana dakika 3 kapok generator timamo omogo to koro ma to paw ndege ma oting'o piny mangima ok jo Kenya kende. Mano en gima adwa jiwo sirikal ni kik chak timre kendo. Alright. Okil Kamalo kama keto piny Kenya kama chal nade ka wang'iyo rang'iny mag weche mag tudruok gi pinje. Aparo ni Mr. Udirabati gima timore kuom ka weche mag teko mar stima en gima ok ni kare. Ni mar king'iyo chenro kata kaka chenro noseketi Kenya ka sani neno kaka gik teko mag stima gik mawuok e lowo miluongo ni gi Kiswahili ni mvuke mano geothermal to wan bende gi wind power to wan bende wan gi hydro. Koro iyudo ni to at what point magi nyalo bedo ni complement each other ni kopo ni samoro teko mar hydro ni ok dibed ni en sufficient stima mawuok e pi ni to ere kaka wanyalo tiyo gi mar yamo wind power mondo complement. So how best are we utilizing the geothermal? Nikech nwado ka nitie investment mang'eny mane sirikal manokalo keto e weche mag teko stima. Mane gi expand go Olkaria 2, Olkaria what to with other areas mane gi yude teko mawuok e lowo mar geothermal. Koro aparo ni ng'eni electricity energy it's a factor of production. En gima itiyo go yore mang'eny. To maduong' e moloyo ka nyalo bedo ni lale paw ndege maduong' mar piny mangima Jomo Kenyatta International Airport. That is highly regrettable. Maduong' ing'eni Kenya ka wan wachalo satellite mar economic hub ma connects the whole of Africa and the other parts of the world. Tiende ni ndeke mang'eny mabiro to johala bende mang'eny mabiro kar kama timo ohala e Kenya. Koro ka dipo ni gima chalo kamano seche mwatemo sirikal temo wacho ni gitiyo matek mondo ng'ini uchumi mar Kenya odhi malo. To iyudo ni gik matindo kaka weche mag stima nyalo lale paw ndege maduong' kaka Jomo Kenyatta. En gima onego bedie ni sani ni minister mochung' ne teko Mr. mar transport Murkomen to mar teko stima David Chirchir. Onego bedie osemiyo jo Kenya explanation moromo gima demene ere gima demi teko stima nikech en gima osebudho irigni mang'eny sana kapok nobedo ni lale nyaka paw ndege. Iparo ni miyo jo Kenya explanation kata nyiso gi gima omiyo ne oting'o nyaka pinje mamoko dopo ni jotelo gi owinjo bed nosegwe tao. Debed pinje mamoko ma demokrasis mo advance to nego bed ni gwego tao kwa hiari iwuok e wako mkendi mok ni nyisi nikech mano chalo ni in chalo ng'ama obedi ofis to king'eyo tich mar ofis no ikia responsibility of leadership. Ko responsibility of leadership no nego bed ni waketo our leaders accountable. Teni gimoro amora obed an act or omission bedo ni gimitimo ma dibed ni nyalo kelo ng'ikruok e weche mag telo kata nyalo kelo buok e chuny oganda onego bed ni ibedo accountable. Koro miyo ko onego bed ni sani onego bed ni jo telo ariyo onego bed ni nosegwe tao mondo mi jo Kenya ng'e ni responsibility no mar jatelo mar migawo. Koro kapani en wach man kare akia kaka gibiro wachonwa gima ne okelo gigo to kata bed man ni gichiwo explanation maduong' maromo nade Mr. Bati to kapar ni en gima nyalo bedo ni jo Kenya nikech onego bed ni nitie chenro moketi ma nyalo ng'iyo ni to ka dipo ni gima chalo kama dwa timore to ere gima onego watim njia mbadala ere kaka wanyalo ensure ni gigi gin gik moko ma kaka relationship mag gigi gi seamless maonge kama gap bede kata di karachiel ok onego bed gi fuok moro amora. Okay. Alright, daktari weche gi gin weche momako piny kendo anno ka yiero betie ni nowinjo bed ni kaber to ng'ato nokaw ting' mowacho ni ma e gima otimore to ma e gima owinjo bed ni nyaka watim to ting' ni pok okaw nokawe mokwongo cha wiye jomoko nochungi tich kata kamano sani to onge ng'ama osewuoyo malong'o KAA ma en telo mochung' ne pewe ndeke ma pacho ka duto okwayo mana ng'uono kaluwore kod both mano betie. Kenya Power bende nowacho ni stima mar gi nyobedo ng'ikruok to noduogo kar okinyi ma kawuono. Koro magi gik mwaseyudo nyaka gie sani onge ng'ama osekaw ting' kaluwore kod lal ma jo Kenya oyudo.
Magi timore kinde ma bende ng'ur nitie. Ka wawere kod wach mag paw ndege gi teko stima, gin duto gin weche mag telo. Mwandu mochuno ma jo Kenya owinjo bed ni bedo godo, ng'ata ma piny Kenya ka wacho ni kisechopo higni 18 to chik oyieni kendo chik dwaro ni nyaka ibed kod opande kata oboke mayangi kaka ja Kenya. Ma nyiso ni koro in ja Kenya manyalo manyo tich, in ja Kenya ma kata ka koro gimoro timorene to inyalo lu ndache kendo ing'eyo. En ratiro mar oketne oganda mondo bed ni iyangi gi sirikal mamari. To ma koro biro kama koro iwacho ni owinjo bed ni nitiere omenda michulo e mwandu machal kod magi. Seche ma itimo ma, ilande kod jatend migao kata ilande kod sirikal. Chik mar kao pach jopiny e kinde midwa kel chenro moro manyien ni en to rumo gi kanye, ang'o gini ma oketie? Nikech okil Charles Omanga en jal ma no ogolo pache kendo oketo ma ineno ni katiba ma koro watiyogo sani ni obedo kendo obedie tim. Dr. Mark Matunga, isewuotho kendo pinje mathoth ahinya idhiye, ma ang'eyo ni samoro in kod nembni mag ndikruok mopogore kod mar Kenya. Sama itimo magi, ere kaka gino nyalo thiro piny e yore mag dongruok kata diyo piny e weche mag tudruok mag gi pinje maoko? George, kamoro kanyi tapani abro bedo gi paro mopogore matin. In thuolo mar bedo gi paro mopogore. Nikech kata pinje masedhiye. Yes. Thoth pinje kikao kipande kata mar riembo mtoka kata mar yangruok ni ja pinyno, kikao passport, nitiere pesa moro michulo matin. Mano ok en tabu. To kendo ja Kenya ne pok otamore ni ok chul pesa kipande, kata pesa passport, kata pesa yudo chet mora mora, kata birth certificate. Ja Kenya ne pok otamore ni mondo mi ochul. Madom no mi ji owinj maber ni chulo chudo mar gigi to en gima nitiere. Osebedo kotimo. En gima osebedo kotimo. Ema ni sirikal wuone mano obiro mowacho ni oyo kipande ibro yudo nono ok bi chulo. Birth certificate ibro yudo nono ok bi timango ok bi chulo. Koro seche makendo gichak giduoko mondo mi wachak chulo gigi, owinjo bed ni giketo ja Kenya e ler ni koro sani tang'o momiyo owinjo bed ni koro achulo, to seche nyocha wach ni kikatimango kikochulo. Mano to ken gima kendo podi dok ne ei katiba. Kata wakili bende ni kanye, mano to ken gima dok ne ei katiba. Wakili angu nyiswa pache. No, mano to pache. Ok en gima dok ne ei katiba. To ka sirikal owacho ni koro sani wadwa chulo kipande, wadwa chulo birth certificate, wadwa chulo passport, osebet kwa chulo ga, owinjo gi ler ne jopiny maler kabisa ni ndalo ka kamoro ne ndalo siasa, kamoro no mondo mi ayud kura, ng'ane kik yud kura, mago bende ne nyalo bede. Kata ne nyalo bede ni piny ne tek ahinya, kata ne wayudo pesa moko mondo timo mane wanyalo print kodo gigi. Kata mana ing'eni kaka sani dong keri wadhiye gine mar maisha card. Maisha card, yes. Maisha number ni. Maisha number. Ka wadhiye maisha number, mano to constitution, mano to check mar pend check mar Kenya dwaro ni mondo mi timango ja Kenya ka ja Kenya ogole pache. Maka diponi no jino se gole pachgi, mano to sawa. Kanyo onge tabu. Mano to dhia mbele. Mani chudo to nyaka bedie. Gima chendo ma bende ayie gi japiny sani en medo osuru no, medo chudo no mondo bedie obed malo mamiyo ja Kenya pek. Sani gima owinjo bed ni timore ne ja Kenya en ni wapunguza ne kuonde nikech ngima oidho, to ngima ok oidho Kenya kende. Mabano to gima nyaka wayiere ni ngima ok oidho Kenya kende. Be Kenya kende ok ema ywak. An pinje mawuothe gi te onge piny moko ywak kadadi. Ki the taxi, ya taxi no bende ywak ne yaka ni bwana, dongi neno ndalo ka nibire ka igni cha. Sani dongi neno ka ko piny oidho nikech kata wan bende waywagore kech koro ing'eni idwa chulo moloyo kaka ni yachulango ni yachulo taxi no. Koro piny te Dr. Matunga, piny te ywak ng'ama kudho chwe gi ng'ama mor ni kae to yudo ka pogore samoro. No, ywak kata ywak nyithindo bende opogore. To gima koro owinjo bed ni sirikal temo time moloyo en duoko piny kit hinyruok
ma ja Kenya ni godo to gi medo manyo yore ma ja Kenya nyalo bedo gang'o gi yuto mondo mi ngima otimang'o o balance to onge chieng' ma wanyalo bedo Kenya ka ni wan ok wachulo osuru, ok wachul kipande, ok wachul ang'o. Seche ma gigo timore ka iyudo yuto moro titimang'o tichulo. Kar loko tero nengo no malo e seche ma koro piny pod oridore ni kanyo to de sirikal ong'iye matin. Iparo nade wakili Dr. Matungano wacho ni kanyo to chik onge. Ine jal ma osesomo pend chikego ibiro nyiso ka chik nitiere kanyo, ka chik dwaro ni gimoro timre kanyo kato oyo. Landa ni wan koro kochakore dwe ma kama winjo bed ni gigi medore nyaka kama. Dwaro kao pacho oganda jo Kenya miluongo ni public participation. Koso en ni koro en tiere lwet jotelo manomi telo mar piny ni. Aparo ni gima dana parne Dr. Mark en ing'eni gik moko machalo kaka kelo any levy ushuru e gik ma ratiro mar oganda nitiere gin gik ma demand ne nyaka pach jopiny bedie. Nimar king'iyo kaka nitie lendo mar medo usuru mar kidwa dhi replace kitambulisho kata idwa kawo marriage certificate kata birth certificate en gima nie pend chik. To gimoro amora manie pend chik king'iyo nikech ma nie Citizens App Registration of Persons magi gik mantiere e chik makata samwa wuoyni kapok ncho land lendo no nitiere levy ma already ne nitiere weche mag kawo pande. Yes. Koro ing'eni chik dwaro ni en responsibilities of leadership and principles of governance oting'o participation of the people. Koro participation of the people ne nikech ok ni jopiny odagi ni ok nyal chulo usuru. To gima dhi mbele mbele ten usuru maromo nade. Nikech ka koro wacho ni ka ng'ato olalo kipande to chulo 1,000 eka koro kawe. To samoro kawe to ikawe nono. To sama koro ne olal nikech samoro nego bed ni sama ikelo lokruok e pend chik ni onego bed ni to ing'eyo to under what circumstances can one lose an ID. Koro koponi in samoro jokuoge joma undo odino ni e ndara ka koro kwa wuok sani kaka studio kata maya to kiny kaka wan joma wuotho kuonde ka kuonde koro kila saa kamoro amora kadhi to nyaka chul 1,000. Koro gima timore en mani gimomiyo ne joma ne loso pend chik wan kaka joma ne ni e team no endo miyo jopiny bedo gi that general acceptance. Ji nyalo gole pachgi ni tadieri to bende ng'iyo gigi vis-a-vis ni to the economy performance mar economy chalo nade nikech sama idwa overtax the populace, the general populace onego ng'e ni nitiere gik mang'eny mok bi dhi kare nikech bende development all over the world all over the world there is no country that has developed by taxation. Ne kaka uchulo usuru mang'eny kaka unyalo gero ndare kaka unyalo timo ang'o. There was also element mag partnership ma ji tudore gi pinje mopogore opogore to ji bedo kanyakla to ng'endo ke chenro mag dongruok nyalo bedo nade. To kidwa bede sirikal ma en ni osuru kiny ka kiny mano samoro ok ni kare. Mano momiyo ne oket ni nyaka ipwed gi jopiny nyaka wuogo e gimoro amora decision moro amora dhi affect gi negatively. Onego bed ni kawo pachgi penjogi ni oyo wato ne waneno to kare ka dibed ni chulo osuru to onego bed ni ng'ama olal ne yore machalo kama te onego bed ni timo kama. Koro kanyo tapogora gi daktari mates ni magi ma nyaka jopiny bende bede gole pachgi nikech it is not a roadside declaration ma ng'ato dhi ochung' e bathe to wacho ni kawuono Rabati Royal Media wadwa ni kubiro ka to timo magima. Ma en gima affect ji te monego bed ni japiny nya gole pache ni oyo jatelo kato waneno ni magi ma kaka onego bed ni time. George ng'eni gima timore kanyo seche migole cha to japiny ok dwar mondo tim ang'o mondo okaw pache. Seche midwoke piny bende ok odwar ni mondo tim ang'o okaw pache. Seche ma koro ng'ama nowacho ni oonge no koro wacho ni koro entiere kaw pach japiny to en gima muhimu. To bende an gima nawacho mokwongo ni magi gin services ma ok onge piny mi idhiye ni itimo gi nono. Onge kata idhi Amerika kidwaro kipande ibro chulo, kidwaro passport ibro chulo. An gima wacho ni sani kaluwore gi kit ngima owinjo bed ni idwoke piny. In fact bende kada odwoke piny diwinjo ka onge kata ka bakili doko wacho pend chik. Doko wacho pend chik. Adiera koso Miriam. Doko wacho pend chik kada odwoke piny. To kata mana sani ing'eni nitiere gine dong sani odhi akawo dhi neno opera. Opera no be ok benene gi kamesa ni nono. Kupenji ni to mera kendo koro bi
idho. Emani gimanya ko winjire George wakili Omanga gimanya ko winjire ni ngima masani tero malo nengo gik mag owinjo beni sirikal miyo ji ok owinjo timre nikech ngima pod tek. Ngima pod tek kendo japiny winje matek. In fact, chudo michulo godo pesa mar service mikao oken osuru. Mano oken osuru, mano oken tax ma ok owinjo beni kada wakili kete e kiwango ni wachulo tax mago. Kikao kipande mano oken tax. Mano en ing'iewo a service. Iprocure a service. So how do we call it? Is it a levy or what? How do we call it? Mano oken levy. Apenji, kipande cha dong nitiere gik manyaka dhiye mondo mi obed printed. Yes. Nitiere gik manyaka tim. Mane gima ichulo. Yeah. And gima wacho ni nengo no owinjo bed piny. Yes. Chore malo kanyo te ma ok ayie. An gi penjo moro kada tari gi okil. Iwacho ni services gi ing'iewo service edwani mondo atimni gimoro kata tim gimoro nitiere gik modhi kale nitiere masinde modhi tiyo godo gik machal kamago bende dwani mondo teko sitima moko nitie gik ma ichulo mondo mi iyud oboke ni. Iparo ni komed chudo mar kata komed omenda mikawe godo no donge sirikal dhi medo omenda moyudo kaka osuru e gine nikech kane chule siling 200 kuom ranyisi to tere nyaka 1,000 nyiso ni pesa ni kod dhi ng'eni osuru instead of osuru mar 200 kore en osuru mar 1,000. Ok timre ga kamano. Bende nyaka ung'e ni economy ma Kenya ok en an independent economy. Economy ma Kenya otudore gi pinje moko te. Ok en gima opogore ni manie maro ma Kenya en mae nengone. Gino oluwo gik mathoth mondo mi ochopi. Chimineno kata ka bech mogo dhi malo. Bech mogo dhi malo nikech kaka ni ilose cha bende osedhi malo. Teko stima mani ilose godo cha bende osedhi malo. Teko mafuta mani ilose godo cha bende osedhi malo. Kenya okwa gol mafuta. Mano ok en gima wa control ka. Mamago gin gik manyaka owinjo beni watimango. Wang'eyo mana kaka iwinjo wan bende wayuak ni ochumi rach kodwa ni to bende kaka sirikal bende yuak gimoro nadwa correct ka bende na winjo ka jotelo moko e siasa wache kawuono ni piny ok ger go suru piny igero gang'o ka piny ok ger go suru igero gang'o kidhi e Scandinavian countries mano ka wacho ni mondo suru omedi sirikal golo kanye pesa mo ogero godo piny nikech sani idwaro dong sani el nini tiere ndeche ng'adore idwaro mondo pesa obi kanyo mondo mi otimang'. Pesa ma sirikal chokono migero godo piny. To bende mineno ka jo siasa laro kombe mondo mi gibedie kamoro ma ginyalo wacho ni ma emowinjo dhi ka ma emotimono emowinjo dhi ka. Piny igero gi pesa ma sirikal ochoko e osuru. Piny igero go osuru. Okay. Ok ger go fuko mar ng'ato. Ka nitiere line moro nikech kidhi e Scandinavian countries point manadwa wacho kanyo. Iyudo ka osuru ma gichulo kucho en 50%. Pinje moko kalo kanyo. Gima chandowa ei Kenya ka mowinjo beni wachako wang'iyo malong'o en kuo mar pesa wa. Nikech pinje mineno ma osuru gi ni malo go. Sikul ok ichul school fees. Hospital ok ichul. Gik mamoko mathoth go iyudo nono nikech osuru ni cha bende endara kanyo onge kata mana bugo machandi bende onge ng'ama ywak ne wan korwa koni owe kata komachielo che mitimago emigero manyiso ni jok matiyo go giwegi nikech sani Kenya wasebedo e uhuru kuom higni 60 pesa mar sirikal mikwalo gi jok matiyo e sirikal to kendo gi jok ma bende ok tiyo e sirikal mane tabua kendo lal pesa mang'eny malich en pesa mathoth ma bende chiemo nyocha na wacho na bapa ni nasecheka mane uro wacho ni odiochieng' walalo bilion 2 igoyo higa achiel en bilion 700 bilion 700 gi 60 kipogo e ward ka ward
kata kipogo ne skul ka skul mano kata kipogo ne nyathi skul ka nyathi skul me Kenya ka pesa malalo pogne po nyathi skul ka nyathi skul me Kenya ka en shillings 45,000 gi wiye e nyathi skul ka nyathi skul chakre e class achiel nyaka form 4 nyithindo masomo te mano ko kao pesa malalo kapo di weyo pesa ma ok lal gima chende Kenya ka en kuo. Chapter 6 of Constitution Muse bedo ko wacho ni wakili. Chapter 6 leadership and integrity and leadership gima chal kama. Ango matimore momiyo gima Dr. Mark Matunga wacho ni ok wanyal chope kaka oganda. Ing'eyo gima timore momiyo pok wabedo gi that political goodwill mar telo mar siasa mondo ojiw omi katiba teko. To kara ni telo mane okomiyo jojiwo mondo omi katiba teko, institutions migepe mane oketi mag sirikal monego beni luwo ji mondo ohakikisha ni ka ng'adi po ni ng'ato timo gimoro against what the constitution dictates under chapter 6 kata leadership integrity act gene parliamentarians bende nodhi manodhi oketo gicha modhi obedo mayom makoro onge lak motegno manonego timre nade manonego mi okech godo mondo mi tijno dhi kaka ne dwarore ni mar king'iyo migepe kaka madil gi kedo ne mibadhi anti corruption EACC iyo gionga ge power to prosecute iro ne pod ka gisetigi kino pod file chak dok ne direct of public prosecution koro ka migepe gi poko migi teko mar lak mondo migi kechi koro mai madwarore seche moko jo Kenya onego bed ni ma bedo ko responsibility marwa nikech nitie gik ma kewe lwet jo siasa kende giwegi tibiro do ka ng'ato ja siasa ka ja siasa dwaro mana nongo lwedo gima nitie ma kelo teko kor mrengo magintiere kata mag protect gi to weche mag mibadhi en wach malit monego bed ni katelo moro amora mantie kata ma jo Kenya gimonego bed ni wakedo go mogik moloyo en wach mibadhi to kaka dwa ked gi wach mibadhi kapok wawel te level mar migepe onego bed ni wajo piny wajo mago kura joma yiero jotelo mwamiyo thuolo madhi donje mibadhi ma umo wigi aguch mibadhi ni onego bed ni sama saya mwadwa timo yiero mar ng'ata kata mana e kor gwenge kata mana mar telo mar piny onego bed ni jwa duto jo Kenya ji wuoyo kaka jo Kenya ok kaka jo dhoudi kata kaka jo gwenge onego bed ni ng'ato ng'anyalo mondo sirikal ng'ane ngimane osebedo ka chalo nade to miluma ma en godo mar so lwete agulu gi tiyo marach gi telo gi gigo mowene lwete mil olap dhoge ndong koso lap dhoge chwer koro ing'eni magi kosedhi wang'eyo ni ng'ato lap dhoge ndong ne mibadhi kata lap dhoge kata muonyo law nitie ng'ama lap dhoge ndong nitie ng'ama lap dhoge chwer nitie ng'ama muonyo law koro monego bed ni wan jowegi kaka jo Kenya kaka jogo kura wan ema pod wakwongo wang'eyo ni to jogo duto machako miyo telo from ward level kar MCA ubed women rep obed senator obed MP obed governor onego bed ni wang'eyo to jogi gin joma kitgi chalo nade ni mar gik makero kama usuru imede nikech usuru kata korang'o mede maromo nade to ok obi dhi mutitich monego ti ok odhi dhi e ndara ok odhi e weche mag rito ok odhi mag ngima koro iyudo ka gigi gin gik machak dhi e ndara nodonja ng'owa e lwete jatelo moro koro onego bed ni kaka jo Kenya wang'e ni to jotelo mwamiyo thuolo madhi public officer gin joma of what character inyisa ni time nani ng'adore to nitiere wach moro kama duong' ahinya ma nyaka wawachi wach maduong' ni ok ni sama koro wachako mbaka ni time oserumo daktari gibiro medo wa time nikech useng'ado wa mok ber okay wach mopenjo kae ni Raila Amolo Odinga nyiso moko kuom josiasa makaluo ni giore mondi seche mag siasa podi nikech niche kanto yiero winjo bed ni gitiyo ne jopiny jotelo mag Kenya Kwanza osebedo kaluorore seche moko indiko jokanyo mag duond bura mar UDA manyien samoro bende jatend piny yawo chenro mag dongruok ma bende wacho ni mago timo kong'iyo godo weche mag yiero mag 2027 pogruok nitiere kanye ka ja siasa ma oyier samoro ka en bende en gi geno mar nyiso jopiny atimo mondo mi udog yiera kendo e kinde ma ODM koro chako chenro mar neno ni gichiwo ndikruok makare ne jokanyo manyien mag ODM Raila nyoni nitiere gwenge mag Nyakacho dhi gwenge ma Siaya gwenge mag odiochieng' ma kawuono nitiere gwenge mag Suba kocha nen mfangano nen dalo alright nen dala gi Dr. Mark Matunga okay ama matunga nitiere kanye ka George wadil gi jo siasa ja siasa onge chieng' ma en owe timo gimoro ma ok oluwore gi interestness siasa en about interest kata mana jakom ma kawuono obiro mfangano otimo maber kendo jo mfangano orwake mamano e gima wanowachoga ing'eni bende kapani osekalo kata wadwe achiel president mar Kenya nobiro mfangano e yore mag dongruok to bende en ja siasa
siasa bende nyaka go ka. Bang'e notieko ginene jumbe moko ariyo adek, jatelo mar arita kwe obiro gonwa rambe e skul mar kanyo bedo kelo godo kendo kelo josiasa bedo wuoyo. Kawuono jakom owuon Raila Amolo Odinga obiro Mfangano kendo warwake. Odhi Soklo, odhi oyawo osiptal moro kanyo, manyocha noger, apani akene ogere gi CDF, takene ogere gi jo county, but obiro yawo maternity wing moro kanyo. Bang'e to dhi Sena, odhi wuoyo gi jopiny, odhi ogaga siasa chuth, kendo aparo ni kane ji winje maber, kawuono jakom owacho ni obiro chung 2027. Mano gima owacho maber maler kawuono ka en Sena, ka en Mfangano. To magi bende wambende kaka jo Mfangano, wambe koro waro ka garo gi bie nikech gimedo gero. Onge chieng' minyalo pogo ja siasa. Koro ok en kare mondo chungu jo siasa ni were uru. Onge angi chungu ka jakom wuone modhi ogo siasa Mfangano. Donge ogo siasa mo wacho ni Ruto nyecha no wacho ka ni Kalonzo modhi chung Kalonzo to buru rucho. Oyo pod antie jo Mfangano dong neno karomo, dong neno ka pod atin. Miyo donjure party to wambende kaka jok makoro sani ng'iyo nikech an ing'e ni sirikal matiyo manyaka alurago. Yes, kijinjawar. Kata ka iweyo johala, an ng'iyo pinywa kuma nitiere, an atero gi gai sirikal matiyo. Gimbe nyiso ni umbe donjure ang'o e UDA mondo mi utim ang'o, undikru ubed jokanyono mar UDA mondo wambende wayude mwandu. To ang'e ni ng'wech ma 2027 Raila to noyawe kawuono kendo kinyo dhi launch gino Mbita, wawacho ni ji mondo donje ODM mondo giikre gi tong' ma gibro dhi nyalo wacho kwa tiko ni ja siasa yes en gima ok tim gudi chinachi. Omiyo kaka ja siasa pinya okono ja siasa modo chung'ni sani pod we wacho gimonego jone ong'e en ni to gombo mari mar dhi kawo kom mar ng'at matiyo no kik interfere gi chenro gi programs ma jatelo manie kom seche go seketo mondo mi kik ni area kata gwenge mamagi kumiae odong' chien e dongruok nikech ichako dwaro kom. Lakini ja siasa to nego bed ni jopiny ng'e pachi chon. Koro en mani gini kik obed matension ka gima mbulu kinyi goyo kinyi. Maka ji orome liete ten mana lweny ten mana nego ni chenro mar pachi dhi timo na jopiny momi kom machielo no ma ng'ato pod nitiere no. Uriwo pachi to kanyakla to ng'iyo kaka unyalo unguru lwedo mandu kel dongruok ne ero kamano. Abiro luongo chieng' moro. Aduoko ne president ero kamano nyocha nobiro Mfangano momiyo gige dongruok gin gik moko chiegni 15 gi wiye. Gima nyaka timre kiny very manje kata bang'ada wapidhi yien kaka chai pidhi yien ki yien pidhi yien kogoi ka churi go pidhi yien kinyuol pidhi yien pidhi yien walos to wame there are a lot of news jotenda neno uratil gisewinjo koro wach ma wacho kana bro lungo mondo chieng' moro wang'e to siasa ma igoyo ka ji ng'iyo yiero en mar duo pap koso en mar bugo tien ng'ato mondo mi ochop dongruok ne jopiny. Ramogi en singo mwabro chopo chieng' machielo ka kamano. Erokamano kuom kete e Ramogi TV Ratil. Riembo makawuono moro ahinya kabedo gi wenda okil Kamaloka Charles Makomanga wuod Nyando kod Matunga wuod Mfangano. Bende ka mari mineno Ratil, nyasemo bed kod yoriti masana.